Mano bende achiel kuom yore ma bende jopiny nyalo ng'iyo gi wang' maber kochopo yiero mabiro. Koro mano ber. Gini kidhi lose e thuolo mar higni 4. Ja Safina to pok owuoye. Wuon pala. King'iyo siling maromo bilion 648 mowinjore bed ni irieyo godo ndach reruno. To kowuogi mochop Kisumo, mokadhi modhi ka gwenge mamoko go, to ng'isi ni kata bed ni nitiere weche moko achiel adek manie iye ma koro en ting' mar joma owinjore bed ni menyo sirikal machalo od bura to koda ji mamoko mamenyo sirikal, to ber ma japiny nitiere godo bende koro dhi bedo malo. Nikech ng'i ane kinde machon kaka ne dhi Mombasa ne bedo matek. To sani dhi Mombasa tinde kata mana ndege saa asaya ji nikech SGR cha oketo yot ne oganda mondo mi odhi mapiyo piyo. Kendo ing'e ni seche mitiyo kode no to in gadieri kata mana atamalo 90 ni dhi chopo wuodhi nikech masira bende nok kuome. Nderni bende ok wadhi ketho. Nderni be ok kethre. Dhungruok mar nderni be koro iyudo koro samoro tije bende onyalo yaro nikech king'iyo Kisumo kia Kibos wan gi dry port mar KPA kanyo. Gini nyalo chiere. Ting'iyo kata ma kinde mane igo kwan mane niwacho ni koro yaw dag ohala maduong' moro ma ineno ka pod ne ji yware e gwenge mag Muhoroni kanyo. King'iyo ni kapo ni yawo dag ohala ma kamago to onge tudruok manyalo tudo wang' dag ohala no kod gwenge mamoko to mano pod itimo nono. To seche miwacho ni iyawo gima iluongo ni road network matiende ni iyawo dhi iyawo piny mimiyo nderni koro nyalo chopo kanyo to koro dag ohala go nyalo bedo motegno. Nikech in ka koro ng'i ane kata mana apaya mag lam mineno molosi ma mogwenyore ma moketo Kisii diere ka omiyo Kisii obedo dag ohala moro ma kata bengi maduong' mar piny Kenya ng'iyo ni kanyo en kar ohala moro motegno ma koro giringo gichwe gikete koda ka badgi moro. Koro kapo ni iyawo SGR mochopo ni koro nyalo chopo Kisumo matiende ni osigo nyalo jowero gi joma timo ohala madongo dongo gi nyalo kawo osigo kawuok Mombasa en achiel kachiel nyaka Kisumo, kata moko matimo ohala ma Naivasha Kisumo, kamano kamano. Joma bende timo ohala ma Uganda kadonjo Kisumo, koro Kisumo dhi bedo e diere. Matiende ni koro okete diere. Kichak imede gi apeyni mineno migero machalo ring road gini gi machalo nderni moko moger gi World Bank, moger gi Africa Development Bank gi, kichak irwako gi moko ma county gero gi, tiyudo ka Kisumo cha odhi obedo kama koro en at the center mar business, en kar dag ohala, chuny ohala hie. Nikech pinje gi koro ng'iye ni samoro koro mondo mi ibi chop Nairobi bor, chopo Kisumo chiegni kapo ni en Uganda. Koro itimo mana ohala ei Uganda kacha. Joma nitie Nairobi, ma ei Kisumo kacha, joma nitie Nairobi bende ng'iyo ni koro chopo Kisumo bedo mayot e weche mag ohala. Koro wadhi wabedo kamoro ma ineno ka koro piny nyalo bedo ka ng'iyo Kisumo ni en kama jopiny nyalo chopie. To kapo ni intiere Homa Bay, to intie Migori, to intie Siaya, to ing'e ni ok in mabor ahinya gi kuku mar ohala. Koro aparo ni kodok korka weche mag gero ndach reru no, to mano nitiere kare atamalo 100. Weche ma Fred wacho mar jo Black ma bende ochiko lwetgi mar ng'iyo ni to kapo ni owuok siling 100 to 50 mar 40 mar ng'ane, 30 mar ng'ane. Amedo wacho ka ni ting' nitiere kod migepe ma omi teko mar menyo ka sirikal tayo chenro mage. Ing'e ni od bura mineno nie, kata sama iwinjo waywak ni osigo mar gope hinyo Kenya, od bura en achiel kuom kidienje kata migepe monowinjore bed ni seyo, nikech ing'e ni kacha ema idhi iketo kata ni rang'iny mar olo nyalo chopo nade. To kacha ema ikadhe gik mang'eny mowinjore bed ni menyo ni to sirikal ka en kata mana gope minyalo om oko, to ome to chopo nade. Nikech kata